Gisani wadonje pao tuke kuma timb Kenya mar jotugo mahigi oko hinga par kod aboro nochako tuge CECAFA makare bang' loyo tima Sudan gonde 5-0 tugo mano tuge alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu. Kenya noyudo gol mokwongo kowuok kuom jotugo Luis Ingavi. Tyson Kariuki nomedo mar 2 e dakika mar 28. Aldin Kibet noloyo mar 3 e dakika mar 32 ka Ingavi omedo mar 4 ka Eli Owande oloyo mar 5. Kenya sani otele Group A gi points 3 points marom gi Rwanda manoloyo Somalia gol 1-0 ka Kenya nigi gonde mathoth. Kaingia kwa uzuri kabisa kijana Ndaye Shemija hapa kaleta kwa uzuri Sibu Mana Sultani Bobo hapa.